kaluwore gi report mochiw gi Millicent. Yiena mondo mi awachi ni function mane wan godo ne ok en contest, okay, kata piem e kind Dr. Owili ma Deputy Governor ma Kisumu kod Aduma Owuor ma Member of Parliament ma Nyakach. En chokruok mane wadhi tego e weche mag chama, to mano be kan wawinjore, mano wabedo piny, mano wawacho ni ka wadhi kacha to weche ODM kende, nikech ng'eni Nyakach kanyo piem nitie mopogore opogore e weche mag mjumbe and of course weche mag governor, nikech Aduma Owuor dwa bedo governor to Dr. Owili bende dwa bedo governor. Omiyo an kana dhi kanyo nadhi gi chuny maler, okay, and I had all my cards on the table gi dho ngere. Ne wabedo gi delegates conference maber kabisa, mabende ne wabedo nyaka gi resolutions mabe an mana timade ane mana wacho, okay, nikech joma ne nitie kanyo ng'eny gi nowacho wacha weche gi giwegi, ok weche mag chama. Kane wadhi e rally, gima notimore kanyo is most unfortunate, okay, nikech nobedo hijacked kod mjumbe. Ing'eni kanyo ok owacho ni mondo yieri governor, okay, nonyalo mana wacho ni ODM ok lo, because the issue was about the party, not about individuals. Samar siasa biro, okay, ma inyalo go kawariwore, nikech mano be nyaka wabwa tim, to bende ng'ato biro ringo ng'we, okay. Ibiro neno ni kane wan kanyo to jatelo no, mabende koro kana jaka nuo nyinge kendo, nowacho mana weche ge owuon, ok weche mag ng'owa, ok weche mag chama. Chieng' onogo kanyo, kata joma nondikore ne onge, okay, nikech odhi okawo ng'ato miyo pesa mondo lor microphone, okay, a very archaic way of doing things if you ask me. Microphone yeah, but you see, ok en gira. Gima nwatimo en niya, ne wawacho ni leader ka leader nyaka tim gimoro mondo mi the overall organization mar the recruitment drive otimang'o obed kare. Omiyo kata ka ni an mana chiwo pesa mar kelo the PA system, the podium gigine, ne ok en thuolo mara madhi loro ne microphone. To bende pod ok abi loro ne kata mana in the future, okay, nikech mano is not the way I am wired. To jomoko bende I am a very civil. Jomoko wacho ni ji nowuok kode nikech ene ma ji. Ok ing'eni ya, mano to ji biro wacho, okay? To ing'eni kidhi mikawo ng'ato imiyo pesa nikech idwa stage manage gimoro. To mano ok kende mokwongo timore. Gik makwongo timore siasa ndalo mang'eny. Okay, maybe probably timo kata ndalo mabiro, okay. Omiyo mano ok nyal nyiso kata nyalo gauge popularity mar ng'ato. Yeah. To koro mano dhi kanyo endo in gi